kidhi e mbalariany bende fee bende oidho, fee bende ni malo. Dona nyiso motelo ni sani thoth jopuonjre dwaro mar mondo mi gidhi TVET. Gipuonjre tije lwedo kopogore kata mana gidhi e mbalariany nikech mbalariany kinde ka kinde kata mana higa ni wang'e mana ni nitie mbalariany modhur e pacho ka ma bende biro bedo ka timo graduation. Oche ni gibiro bedo ka githidho kondo jopuonjre magi. Jopuonjre alufe gi pod donjo mana e job market. To job market en mana macha cha. Exactly. To mano momiyo Sharon ne pod wacho ni nyithindo moa universities ka gidwa donjo kanye companies be moko be pod loro kata ko giloro yudo ka gi downsize moko timo redundancy apani G4S not redundancy just recently koro gikaila yudo ka nyithindo gi onge kama gidhi koro frustrations be bedo mana bede country kae yudo ka weche mag femicide gi weche mag gender based violence gi weche koro mental health issues nitiere joma ngato nigi paro mang'eny mag stress makoro kata pacho ti nek bedo mang'eny weche gik manjore timore gima nyalo wacho en mondo wa fight issue mar unemployment ni stakeholders nyaka work together. Nitiere government ka nitiere kaka ginyalo timo gimiluongo ni entrepreneurial support no nyithindo manyalo wuok oko manyalo gol team chako kata wandgi ang'o manyalo migi incentives mage manyalo keto in place kaka Kenya ma nyithindo madatimo handgi madatimo kata consultancy mage eri support mamiyo gi mano mokwongo ka ne employers kae which support are you giving the graduates moa oko wamiyo gi support machalo kata kaka internship programs umiyo gi mentorship whatever skills go tena nyithindo bedo motegno nyalo yawo kata kambi so that jite ok rit mondo bed te office nikech office bok biromo nyithindo gi ng'eny nikech nitie universities matimo graduation twice a year. Money is a big number. Mateni 5,000, 3,000 in one university. Gidwa dikanye. So entrepreneurial skills, kata entrepreneurship skills gi. Onego bendo wachako kod gimana ni poda nyalo nuoyo ng'eny. Wanyalo kete curriculum. Matina ni atieko tang'e ni I don't have to work but I can support. Anyalo support ngimana. Anyalo chako kambina kama. To government bende sama chako kama mindset nacha. Government bende is ready to support interior incentive moro moketna. Tendeni kata kada ya company mara kan 24-23 kada ya company na nitire kaking'ia as a youth oketna policy moro mopogore gi ng'ama company maduong' machalo kata mabiro invest koro gikailo nyalo miyo ji chir mar timo bedo gi parono to koponi wan the same setup ni ema dwani ni 25 years old motieko school ni operate gi big multinationals gi it's not a fair field for everyone koro fairness no ben nyaka wangi to policies gi pani mshmono wacho ni gintiere policies implementers ema onge teneni joma kare joma nigi interest mar konyo ji ema pod onge godo koro nyaka wangi kaka as a country joma miyo tijegi advisors momiyo tijegi kata joma miyo these roles be gin joma qualified do we have experts be wan gi experts joma timo tegruok mar timo tich momiyo gini otherwise wabedo mana kama wantiere ni kapod waparo ni tero ji oko en gima ber tero ji oko en gima rach but nyaka wabed joma bende ng'iyo ero kama ne nyodo gima tine dakika 10 mar